Mano wach mokwongo. Kibire weche mar ariyo kuom gik monego gitim to thoth nikech Victor wan koda pending by elections kata kuonde monego beni timie yiero manyalo romo 22. Luoko mar register mar jogo ombulu. Mano en gima nyaka gidhi gichak godo, to en gima nyaka time sani. Jogo ma samoro osewewa nyaka koro golgi e register ni. To maduong' moloyo kama chuny wach nitie. Kiweyo kata luok mana register no mabed matar kapamba. Kata kauye mana ng'oma timie iye kanyo, maduong' moloyo ma jo Kenya penjorego ni to bende IEBC ni jobiro tayo yiero ni e yo makare. Thoth ji Victor ni winjo ka women rep ma Wajir nyo ogolo dhoge kowacho ni kata ka gitin kamano to gidhi manyo ne William ombulu masanja gidhi kwalo ne gidholuo maching. Kamano ene manyo wacho mi neno nyoro godhiambo abro kwa director moro mondo ang'o mewa duond woman rep no mondo wawinja neno mondo jo ni yes gina weche magawinjo ni gina weche magawinjo ne kaka wanene kanwa funga ene manyo wacho koro director biro kelo nwa mondo wami jo piny kaka no wacho kanyo en gwengi ni wadhi kwalo ne William Ruto ombulu koni mae nyisi ang'o. Anno ka jomoko nyo kwede nyaka IEBC owuon nyo golo statement godhiambo ka giwacho ni ji owe loso nwa ni gidhi kwalo ombulu kata ne ontie ombulu moro midhi kwalo. Tipenjori ni ya Victor nikech kae koro ing'eni wawacho adier piyo to wadhi. Gima mama nyono wacho ok bor gi gima dhi timore.